Ne ineno, erokamano, ayiego. Luka 19 matindo 42 wachonwa niya: to ka dini ng'e gima nyalo kelo ni kwe, to kata kamano ogeng'ore ne wang'i. Mano Yesu wuoyo koseneno ka Jerusalem onge kod kwe moywage. Koro kwe ka ema adwa wuoye matin, kendo to moloyo e kwe mar udi kama ji odakie. Kapok awuoyo, akwayi janeno mar channel ni ikawe kinde moro matin i-subscribe e channel ni. I-like, i-share, kendo i-comment. Erokamano, Nyasaye ogwedhi nikech aneno ki-subscribe. Kwe mar udi osebedo challenge maduong' ahinya. Kendo ka ok Yesu emodonje udi, to udi ma kawuono ok nyal bedo maber. Dhako, dongi neno ka samoro kidonje nindo, titweri michal ng'at mowang' motero osiptal makoro bawo gik moko mibawo ga kuom gicha. Itweri michal ng'ama dhi e space kuma ji dhiye ga malo, kata joma dhi neno dwe. Itweri mibori ma wang'i kende emiweyo matin. Wenge ni ema neno matin ka wenge Al-Shabab. Itweri kama kidhi e nindo e odi. Matimore nikech ang'o? Kwe onge odni. Donge neno ot ka unindo, to dichuo nindo kong'iyo podho chieng', mama nindo kong'iyo wuok chieng', te kindu ukete pogruok mar mita 1. Tiende ni e kindu ka Satan ema koro ninde. Nikech ang'o? Kwe onge odni. Opaki Yesu. Mama, inyalo yudo ka uninde e kitanda, tipo ka simb jaodi ywak. To kwego wang'i tineno ka namba mogochono ondike ni apiko. Tiende ni japikipiki emogocho. Koro kako jawuoga kodhi tich okinyi, ibendi ng'eyo ni japeng' ma jakawega emogocho. To duol miwinjo kawuoyo to en duol matin. Tiwinjo kowacho dhok moro. Iwinjo kowacho dhok moro. Moro biwinjo koluongo jaodi gi nyinge mar batiso, ma in samoro kiluonge gago. Ae to wacho ne ni Dominikus, koth manyoche chweche osechok. Koro piny ber, loyom onegi bi pur puodho cha. Utiyo gi dhok no. Dhok ni chamo chunyi ka. Gima dhok ni omino be okiwinj maber. Telewo simbe ka nindo tere ticheko. To kitemo mondo yaw mondo bendi kawie namba cha chieng' moro igoye. Tiyudo ka oket password ma kidwa yaw to indiko mana bocha ywaya moko manipuonjo ga e skul chon. Akia kata sani pod ipuonjogi. Nindiko aboro monuore abocha ywaya. Mane password ma yaw simu ni. Koro otami ywayo. Otami yaw. Ang'o momiyo matimore? Matimore nikech kwe onge odni. Apako Yesu. Ing'e gima nyalo kelo ni kwe, to mako mana ni ogeng'ore ne wang'i. Emomiyo adwaro ni aketni mondo wang'i oyawre gima nyalo kelo ni kwe e dier odi ka. Ng'ama miyo, ng'ama dichuo,
Opaki Yesu Ruoth. Be ineno ka samoro kunindo to kachopo dier otieno kamoro to mama chiewi to okoni ni wuon ng'ane aleko kwaru manotho kokokendo cha en ma aleke. Owacho ni mano mondo chwanyi mondo yud kako chako lweri. Aeto ang' ni penje ni to ini paro ni gimileko no minang'o, to ubro koni ni chalna mana makwaru no bende ni kodi makata in kamoro chiegni mana dong' maonge dhako. Magi timore nikech ang'o? Kwe onge odno. Ding'e dichuo dhako gima dikelni kwe to maka mana ni ogeng'ore ne wang'i. Yesu noywago Jerusalem. Okoni dong' ng'e gima dikelne kwe to geng'ore ne wang'e. E odi kama intieno adwa nyisi ni gima nyalo kelo kwe magol chapni kod koko kod genruok morumo kanyono, trust morumo no, momiyo uchandoru no, en Yesu Kristo ma iyaloni. Mae ma ka ng'ato yudo to biro puonjo ng'ama miyo ni konindo to konego obawre ka ng'amo wang' mobaw e osiptal kata katielo motur motwe plasta. Mae biro puonjo in ng'ama dichuo ni kinindo to ka Satan bende no biro gi kitanda moro ni 6x6 ma ka ng'ato onindo konchiel ng'ato nindo konchiel to un mabor ma ng'ato nyalo mana kata gone wadgi simu eka giwuogo nikech gin mabor ma jachiende be obiro ninde kindu ka kata jochiende adek machwe oninde kindu ka. King'e Yesu to nyaka wach machalo kod ma be biro rumo. Agone Nyasaye erokamano ni jal mowinjo wachni kendo moyie rwako Yesu. Rwake Yesu e oduno, rwakie Yesu e ngimauno, rwakie Yesu kama initiere mondo kwe oduogi. Nyasach kwe mondo mi ogwedhu. Kendo kapok idhi dichiel kendo kawie kinde matin. Subscribe. Mano iyo ma inyalo yudo godo wechegi ka wakete YouTube. Gibiro notify aeto iyudogi mapiyo piyo. Like, comment nino ema biro miyo warieko mar sudo mbele kendo mar ng'eyo gino monego watim. Ago erokamano ne joma wuoyo koda kanyisa gik monego watim. In jal manyocha nyisa mondo awuoye wach alos video mar rwakruok. Awinjo wach nino kendo atiyo kuom wachno. Nyasachwa mondo gwedhu.